Aya koro wachako chenro marwa yanga mar buch jopiny wado winjore to ntiere yuarok mane kind jokupet ka endi to wach mar ng'anyo chungi koso dhi mbele to gidwa timo nang'o. Koro wadhi go mbakani kuonde ariyo. Mokwongo wadhi dhi Kisumu, lakini sani jogo mani Homa Bay kani gin gi Ali Abich giseikore kanyo. Stephen Yogo en jagoro mar Kupet dala mar Homa Bay, Ali Abich bende nitiere kanyo, to gi Moses Nyambere jagoro mar riwruog jonyuol Homa Bay. Wadhi dhi kanyo bang' dakika matin. Mokwongo achaka negi Kisumu. Kisumu kama nitiere Zablon Awange. Zablon Awange en jagoro mar Kupet branch ma Kisumu. Wada winjane kuom Zablon. Zablon oimore ahinya, erokamano ahinya kuom miwa sechegi. Ang'o matimore Kupet ka? Ng'anyo ni nitie koso ochunge? Erokamano Trevor Ombija. Wan Kisumu kae to ng'anyo ne wasetimo. Gima timre sani ng'anyo no bedo suspended. Ne obedo call off, obedo suspended. Warito gimiluongo ni return to work formula key. Ka okil mar Kupet gi okil mar TAC dhi romo e court to deposit the return to work. Winjruok to nyose tim gi jagoro marwa maduong' mar Kupet miluongo ni Akelo Misori manyolando kaka NEB, National Executive Board, nyo call off the strike. Wach no nyokomoro jopuonj, yes, ok wanyal pando, to kata kamano onego wane ni Kupet sani is one of the largest democracies. Wasenyiso gima nonego bedo ni wanyiso. Wanyiso ni Kupet sani wasedongo, wan wanyalo chung on our own. Wanyalo timo ng'anyo mok wadepend on ng'ata ng'ata. To ng'anyo manya timre kawuono ni, mae nye en ng'anyo ma teacher driven. Grievances ma jo Kupet nyotero ni TAC gi sirikal, nye en grievances kata ywak mag jopuonj ma on the ground. E piny kae jopuonj nye ywak ne gidhi ka nigi loro dwe mar ariyo, tam mar ariyo, ne giyudo ka pesa manone beni medo gi noko medgi. Kendo moko be nodog e bank, boyudo ka pesa gi salary kata msach gi obed attached, nikech third party deduction poko or e bank. Ma TAC nose ng'ado pesa no to poko oro. Koro jopuonj gi noket gi e credit reference bureau. Kata kamano be nitie jopuonj moko be mane ywak ni yawa gisebudho ka gipuonjo to poko migi promotion, to duol mandiko jopuonj miluongo ni TAC nobiro gimoro miluongo ni career progression guideline CPG ni omiyo jopuonjwa mang'eny particularly Kisumu kae mobedo gimiluongo ni stagnation, ok nyal idh gi ngas. Ng'eny gi be nitie historical injustices. Jopuonj moko manosegamie job group N chon sani noket gi job group D1 to ok ginyal idho ngas. Nitie pogruok kar administration gi jopuonj mapuonj je class. Ne giwachonwa ni watim gimiluongo ni review of career progression. Ka duol mandiko jopuonj miluongo ni TAC ok nyal timo gimiluongo ni review mar career progression, to kara onego gole wadog gima nduongo ni chon chani scheme of service. Okay. Ma scheme of service ne nyiso ni kisepuonjo higni kama ti idhi ngas to momni be dhi malo. To kochuno ni nyaka ibed principal kata jatend school eka koro idhi ngas. Ngas nyalo idhi kata class kanyo kimako chok. Okay. Kendo nitie wach mar afya, health. Labor laws wacho ni employer kaka koro kae wan gi jo TAC, duol mandiko jopuonj TAC, onego ni miyo jopuonj health cover. Ne wachamo gimiluongo ni medical allowance. Mae no mawa. Mae kanose mawa nokelnwa medical cover. To higa mokalo ni TAC duol ni noduoko downgrade, oduoko piny capitation medical cover. Jopuonj ne ywak ni sani wayiko jopuonj mang'eny nikech ituono gi kata itamo gi thieth e hospitande mabeyo itero gi mana e public hospital, to pesa wa to sekaw. Magi ne gin valid reasons madhi ng'anyo. To jopuonj nyithindo miluongo ni jo JSS luongre ni Mogul, magi be nong'anyo ndalo moko ba wach gi sirikal ni kochopo tarik 1 dwe mar 7 idhi ndik ni barua miluongo ni PNP, idhi ndiki confirmation. Permanent pension. Tam norumo jopuonj gi nokomi confirmation. Koro magi te e ng'anyo e grievances kokikre gi moko be waketo mang'eny. To nwan gi miluongo ni irreducible minimum. Irreducible minimum gi gik moko maduol ni nyaka winj kata sirikal winjo koro eka wayie dok e class. To Zablon ka koro gigite tamre engage na ka wase
timo gimiluongo ni industrial action Eh. ma katiba mar Kenya manokel 2010 oyienwa ni wan gi right mar ng'anyo kwa exhaust all mechanisms mar ng'iyo kaka wanyalo solve grievances wagi. To Zablon, emomiyo jopuonj wuon nowuok, japuonj post primary nowuok oko ne ng'anyo ni right ne nikech katiba no protecte. Koro right ng'anyo mane wadhieni ne en a teacher driven protected strike. To koro ka no, Zablon, strike ataka. to koro Zablon, strike ben teacher driven. Zablon, to ka koro gik mane jopuonje te dwaro Yes. ok uyudo, to kar uchungo ng'anyo ni nikech ang'o? Nikech ma omiyo jopuonj wacho ni undhogogi. Wan ne waromo kaka National Governing Council chieng' Jumapil tarik 1 to nwawacho ni jotendwa miluongo ni National Executive Board ni sani on the ground en hostile, onego bed ni pod wadhie ng'anyo ni nyaka wawinji ni gik mwadwarogo odwar oketnwaga. To kata kamano kane wang'anyo jotich tarik 2 kochopo sa 12 ng'anyo ni nobedo call off gi jatendwa. Nochiwo reasons gimomiyo no call off the ng'anyo no. Nowacho nwa ni sijui gik moko osetim gi TSC to nitie moko magichako. Korka CBA phase 2 negiwacho ni CBA phase 2 jopuonj oseyudo msara ma en arrears July gi August. Lakini gima duong' the elephant in the room ne en CPG ni ema wapenje. To wacho ni CPG ni TSC owacho ni gisechako wuoyo kaka wanyalo improve kata review that CPG. Korka medical negiwacho nang'o? Negiwacho ni TSC owacho ni gidhi improve medical allowances. Gima koro waduong' godo en timeline. Nok wayie go to wan kaka jok ma on the ground wawacho ni wadoge class to wami jo TSC thuolo mar wuoyo gi jotendwa miluongo ni NEB mondo ka gise sign return to work formula nikech nok onego bedni wadhi e class kapok return to work formula mondo koro wane timelines magigo kaka wadhi achieve gi. Kata koro ka JSS ne giwacho ni by January gidhi employ gi. Wadok is class tich 2 jopuonj mang'eny odok e class ka ng'uro to kata kamano ne onge gima ne wanyalo timo. Aidier makosa osetimre to pod wanyaka wami jogi thuolo makoro mar tiyo mar neno ni ng'ur mane waketo ni sirikal ni obedo effected. Koro wamiyogi time kiny wadwaro neno ni return to work formula no ang'o mantie iye to ang'o maonge iye. To wang'e ni ng'anyo ni pod obedo mana suspended kata third term ni wanyalo trigger to wuok awuoka sa asaya. Ok onyal wuok kamano nikech ji wacho ni bedo ni nudok chien sani koro ng'iso ni uonge oteku mar luonge kendo nikech kanyo uwegi kaka Kuppet ok uwinjru. Nitiere joma wacho ni nitiere tungni bed kata nyoro bed wawinjo ka giwacho ni nitiere tungni moro kanyo e tend Kuppet ka. Onge winjruok. Mutni to nyalo timre kamoro amora jaduong' Trevor. Kuppet ka mochope ni higa mokalo 2 mokalo ka ne washerekea nwatimo nyasi mar higni 25 mar existence. Higni 25 kata nyathi mose nitie dala mano nyathi maduong'. Kuppet osedongo. Koro demokrasi nitie. Ng'anyo ni ya wacho ni en ng'anyo ma teacher driven. Jopuonj ema drive wan jo officials mag county kaka Kisumu kae wan gi historical injustices mitimo. Koro wan kane wadhi e National Governing Council to wabende watimo pressure ni jotendwa ma National Executive Board nikech koro sani wan gi duol ma ng'ata nyalo wuoyo. Competition nitie high to mano kik ng'i ni koro wadhi barre. Kuppet sani ni kamoro madwaro take off. Wasechiek waduong' kendo wategno. Koro mano en pogruok mar paro. Kik kaw ni koro mano en pogruok mar chama. Duol mar Kuppet ochopo kama ok nyal barre kane barre chon. To sani kama ochopo wadwaro yo ma different ideas paro mopogre wakete kikapu achiel to wang'iyo kaka focus onego bed japuonj. Ka en focus mok dhi gi japuonj to en gima wabolo oko. To sani bende wane stage ma wanyalo nyiso jotendwa ni yotimo marach. Kata na wuone Kuppet Kisumu County ka ikwera gi jopuonj timo marach kamae. To wabende kwa dhi Nairobi to wakwera kelo Misori ka itimo karach. Nyaka wabed jok manyalo winjo wach kendo wakaw mabeyo to wawe maricho. Mano wasikwa nyalo paro ni koro wadhi bare. Ok wadhi bare oyo. Wadhi bedo more strong nikech wadhi wuok kae kwa tegno ka wasekawo pacho manyalo gero Kuppet into the year 2024 and beyond. Ka seche ma jopuonj ma uwuoye logi ema nigi ng'ur to gidok e sikul. Dong nyithindo dhi yudo puonj morem nikech gidok
to chunygi ong'awo, ok giyie gi gimotimore, ng'anyo nukelo, gima giyude ng'anyo bende onge. Dong' ma nyithinde ma koro hinyo kan, nikech koro ka japuonj nigi ng'ur moro e klas to kata kaka opuonji maler onge. Ng'anyo ka ng'anyo nitie casualties. Onge strike minyalo tim maonge casualties. Ka jotend mbalariany miluongo ni lecturers nong'anyo, nyithi skul ema ne hinyore. Ka lakteche matiye hospitande nong'anyo, jok mane tho ne jothieth mane githiedhogo. To puonjo kae onge ng'ama tho. Puonjo kae en mana ni wacho nyithindo dhi hinyre, en mana chandruok moro matin. Lakini kuom ng'anyo ni wadhi correct sector te mar somo, nikech wasegabet kwa wacho ni pile ka pile ni sector mar somo otow, to ng'ama winjo waonge. Koro jopuonj be ema osebet ka bear the brand mar somo ni. Ka jamogul en ng'at motiegre to osekete no puonjo to pok omiye permanent and pensionable. Japuonj ni ok nyal deliver nikech kata gimiluongo nang'o cha, permanent and pensionable gi subject motimo cha ok otime e skul, ok opuonje e skul. Then medical cover onge go. To wan jopuonj man gi medical cover ni, imiyowa medical cover ma is not appropriate gi pesa mano mawa chande. Seche ma wuoyo kodi ni wase lose jopuonj mang'eny higa ni kata Kisumu kae, mokalo higa 10 ma jopuonj githo nikech poor medical cover. Kendo wasebet ka waneno jopuonj moko retire kata weyo tich at higni 60 kapok oyidh gi ngas kamoro amora. Koro nyaka wabede gi thagruok moro kaka koro adhola moro nyalo thagi e dendi, to koro kineno ni koro nyaka amany thieth. Ng'anyo ni e thieth mwamanye e sekta mar somo, to ok wang'any ni jopuonj kende ni pesa ma japuonj. Wadwaro ni janyuol bende ong'i ni sekta ma CBC ma nyathine mokete comprehensive ni ok oyud somo malong'o. To somo malong'o obro yudo ka everything okaw oket kamoro achiel. Koro ne en ng'anyo moro mwadwaro invite jotelo, to wadwaro invite nyaka jopiny gi jonyuol ni nitie makosa moro timre e somo kae, to sani ema onyalo thiedhe. Kik wakaw gimoro marach to waendelea godo mbele. Ka japuonj nyalo puonjo higni 30 to ng'ama oseidhe ngas onge. Ka japuonj nyalo bet kok ndik tich to jotelo to nigi barupe mek PNP to pogo wetegi, to pogo relatives gi osiepegi, mano en makosa. To koro makosa kane osetimre, wan kaka jokupet, kaka union, wan emonego wasolve. Is true ni seche mwang'anyo no to nyaka wang'iye gimrwa. Ka TSC nyalo kawo pesa wa mar japuonj to tere bank. Sani nyegi wacho ni pesa no gisetere bank. CBA phase 2 ne en gima nobedo signed, ogoye kogno bokete industrial court. Ere gimomiyo ne gitamre chule Julai. Nyaka wang'anye ka koro ichule. To koro gik modongi karka CPG ni, career progression gi promotion ma jopuonj 5,000 ma pok obedo promoted gi. Ne giwachonwa ni sirikal onego bed ni release 1.5 billion pesa moro omuom onego bed ni promote go jopuonj. Wamiyo gi timeline, warito dwe mar 10, ka ok gitimo kamano to wabro timo. Waneno gimwang'eyo gima wabro timo, nikech ng'anyo ni kata strike en gima okete in constitution, to en the last bit, en the last option ma koro jokupet nye tiyo godo. Koro emomiyo kata ka jotendwa nye call off the strike, ng'ur to nyanya ka bedi nitie nikech jopuonj nye ngi siso. Kupet nya wacho ni sani kupet ochopo kamochiek ma jopiny nyaka wuog oko, jopuonj nyaka kaw gini e lwetgi ba ginyis sirikal ni utimo makosa. Koro time mar rekebisha makosa ni en sani, kapok jo klas 8 ochopo e klas 9. Higa manyien jo klas 8 dhi e klas 9. To higa manyien no be nitie jo mosetieko klas 12 madhi e mbalariany man gi shida mek funding. Koro gigi duto wadwaro ni sirikal obed kodwa piny mondo wang'i. Then nitie CBA manyien. TSC nyongwerwa ni wadhi chako wuoyo wach CBA manyien ma higa manyien, kwa kupet osekelo demands. Magi nye gin promissory notes. Koro wanye wawuoyo nikech wasewacho kane wachako ng'anyo ni ok wabi luoro wuoyo, to ok wabi luoro ok wabi wuoyo kwa luoro. Koro emomiyo wadwaro miyo gi benefit of doubt, to tool ma wating'o en mar ng'anyo no pod wakane akana. Jowanyo dog e class, but gidog ka ging'ur. To wacho ni hore urumos, warit explanation from the government and from the Secretary General Menakelo Missouri. Zabulon, adon watiek kodi kapok adhi e dala mar Homa Bay, lakini penjo na mogik en ni koro umiyo gi thuolo marom nade mondo mi gitim gik mane jopuonj dwaro. Maka bang' mano koko timore to dhi e ng'anyo. En thuolo marom nade mumiyogi? En dweche 2, dweche 1, dweche 3. Wamiyo gi the whole of this term, nikech gimoro kaka CPG. Mano dweche 3.
career progression guidelines TSC nyonde wacho kendgi kanye gi wacho ni wawe ng'anyo cha nye gi wacho kendgi ni gi review gini nikech wanyiso gini nitie job groups ma japuonj stagnated job group C2 job group C4 nitie job group C5 C5 ni onego be ni gole D1 ma yoting'o jok mane gin ga deputies manomi job group N higni auchiel manokalo nyaka kawuono pod gi stagnated G1 kae alafu nitie discrimination gimiluongo ni pogruok e oshara iyudo ja C4 ma nie secondary chamo mshahara mopogore gi ja C4 manie primary mani luongo ni discrimination nango nikech ja primary cha ni koro en administrator en principal kata teacher HOI kata deputy to ja secondary to wige ni en senior master pogruok go ema wadwaro no gol ema mi wang'iyo gi angolo mar tiang wawacho ni job group ni oken sani en elephant in the room oken liech kende manie room en nyaka rhino in the room en ema nyaka deal kode to korka medical cover to ma en gima onego tim gimiluongo ni ASAP as soon as possible nikech jopuonj watho e hospitende mek public gi jopuonj wagi ka pesa gi nosekaw koro ka JSS agiwacho ni JSS gidhi employee gidhi ndiko gi teacher confirmation by January mano be wang'iyo korka CBA phase 2 nyagisendiko andendam lakini wadong gi CBA talks girito ni mondo kupeto kel demands go wadhi chiwo through akelo misori mondo koro wachak bet piny gi TSC wachak wuoyo about the CBA ma next year nikech chik wacho ni CBA ma higa manyien nyaka chak wach ne higa ma wantiere koro mago e gik maduong' manya wad discuss particularly promotion gi CPG gi medical cover magi gik maduong' wacho ni pesa ma gi ngado make loans ne giseore bank wase confirm ni mago giseore bank koro to give credit where it's due nitie mose chiu to kata kamano duol ma TSC onego gol gik miluongo ni discrimination gi discrimination kata pogruok e msara kata michulo Kisumu kae waseneno pogruok e msara miluongo ni enhanced house allowance mopogre kata e hardship miyudo ka nyakach gi muoroni yudo hardship to nyandok yudi magi gik duto ma wadwaro ni obed solved kata kwa keto moko miluongo ni irreducible minimums koro irreducible minimums go mago gik ma ok wanyal dok ni chien mago e gik manya wang'anyo ni kore manyaka wadhi we explain jopuonjwa kata kok wawinjre gi gik manye jagorwa miluongo ni akelo misolo nyotimo to koro wacho nyaka wa explain jopuonjwa ni nitie order organization ka organization there must be a command kata ginene command of regulations koro nyaka wanyiso ni uru kucha warit uru mondo koro ka gimoro timre marach to wabro luongo jopuonjwa dok ng'anyo pod ng'anyo no en enshrined e constitution okotamwa dok ng'anyo gik ma TSC nyowacho gi okotim erokamano Zablon mano Zablon awange ka jagoro ma Kupet ma Kisumu kowuok kodwa ka en dala ma Kisumu erokamano ahinya Zablon kuom wasechegi koro adwan wadhi ane achiel kachiel nyaka Homa Bay mondo winjre ni jo Homa Bay to wacho nang'o Ali Abich ni Homa Bay Ali Abich nitiere gi welo Stephen Yogo men jagoro mar Kupet Homa Bay to gi Moses Nyambere men jagoro mar riwruog jonyuol Homa Bay Ali we aorni ane wach no unu neno nang'e wach mar ng'anyo mar jopuonj ni orumo maber koso Treva erokamano ahinya mana kisewacho no wabago to wakadi kaachiel kod jagoro mar Kupet bade ma Homa Bay kandi Stephen Yogo kaachiel kod jagoro mar riwruok jonyuol e county ma Homa Bay kandi Moses Nyambere kalre kod mutni mosebede riwruok mar Kupet nyaka ne jagoro maduong' mar Kupet akelo misori chung' ng'anyo mar jopuonj kendo golo chik mondo jopuonj mar Kupet dog e tich neno ka jagoro mar Kupet bade ma Homa Bay kandi Stephen Yogo obire twak koting'o firimbi mano to gitiyogo e kinde ma ng'anyo kendo mano telo ne ng'anyo mar jopuonj mar Kupet e county kaendi jagoro firimbi biro kani ma nyiso ni ng'anyo po nitie koso jopuonj mar Kupet chung' ng'anyo kendo gidhi nyime kod chenro mag puonjo gima dwani mondo awachi mokwongo ni duol mar TSC nyocha o provoke ng'anyo marwa gine mane giswayo ng'anyo ni mondo ng'anyo ni otimre nikech makosa mane gitimo mokwongo ni kane wasendikore moket e industrial court ni CBA idhi chul pesa mane obedo factor diga mokadho ni chulo e tranches ariyo ni kidienje ariyo koro kidieny mokwongo nage chulo last year July kae to kane chopo higa ni kar mondo gitim kaka ne wawinjore mwaketo industrial court to ok gitimo kamano
Mano nomiyo wabedo gi ich wang' kendo mane momiyo nanyiewo firimbi man gi ng'uta ni kendo nawa mobilize jopuonj kabisa mondo watim ng'anyo. To ng'anyo marwa nyocha oluwo sheria nikech ne wandiko ne employer nyadidek to na ok gidwokwa, mang'iso ni gin gi wang' teko moro mokolo kudho. Koro kuom mano nyochopo kamano miyo koro wamiyo gi gimiluongo ni strike notice, ma strike marwa nobedo legal. Koro strike wa pod obedo suspended nikech wamiyo the industrial court opportunity mar timo arbitration mondo grievances wa mane wan go ochiko ka duto owachgi maler kaeto wayud ka wanyalo keto kokwa e wachno. To sama wasechopeni bende wamor nikech wasedhirogi ma gichulo the second phase mar CBA manyocha obedo backdated to July 1st, ma mano ng'iso malong'o ni kane ok wadhi e ng'anyo to moro dipo ni nyaka sani dikoro pok omi jopuonj. Koro bedo ni na wang'anyo nomiyo wachunogi ma pesa nochopo e mfuko mar jopuonj. Okay. Jagoro, iwacho ni achiel kuom gigo mano miyo udhi e ng'anyo en wach mondo mi sirikal kete tim winjruok gi rimiti mar tiel mari mondo bedo kod TSC kata sirikal kaka level mandiko jopuonj tich. To nitiere gik mang'eny mano wacho kinde mano ng'anyo kamoting'o medo jopuonj lemo, ndiko jopuonj mag JSS e yo ma ongirore nikech osebedo kong'ur ni sirikal ndiko gi yo ma ok ongirore mokwinjore kod kaka gisomo. To nyocha waneno ka kuku mar KUPPET kokalo kuom jagoro maru Akelo Misori ne ochungo ng'anyo kendo golo chik ni mondo jopuonj odog e skul. To nyaka sani ni waneno ka nitiere mutni mang'eny ahinya e riwruok mar KUPPET. Tiende ni jopuonj pod ok oluw chik mane osegol gi jatend mondo odhi e ng'anyo. Koso ma chal ka gima undhogo jopuonj wetu mano wuok oko mondo obanj ratiro maru kuom sirikal. Chal ka gima KUPPET ondhogo jopuonj. Maduong' madwana mondo awachi en ni KUPPET ok ondhogo jopuonj nikech grievances wa ochiko ka pod wapasiyo. Adiera makende en ni grievances ma okwongo osebedo implemented ma jopuonj oyudo kaka koro for instance jopuonj nitie pesa moko madhi e bengi magikano e SACCOS gi kuondegi magikano e SACCOS kata magichulo go loans e bengi kata na e SACCOS go. Pesa no nyocha TSC na pok oremit kuom dweche 2. Kanyawago koko mwadhiro gi jomachiel to naneno ka nyocha gigolo pesa no magichiwo, mang'iso ni sani koro jopuonj mano bedo blacklisted e CRB dhi bedo ni koro idhi gonygi mondo gibed thuolo mar olo kata mar keno. Koro kosa mane TSC otimo ni gideko ka ok gioro pesa no, mano na miyo japuonj bedo the laughing stock mano nyaka nwagore ne. Medical cover mar teachers nyocha ne en 22 billion nobedo reduced to 11 billion. Kane ok wago koko to mano da ok obedo restored. Nyocha chopo kama koro ka japuonj odhi kata na e osiptal ting'ise ni medical cover mar teachers sani ok wanyal treat. Koro ineno ka nyocha chopo ma koro osiptende mag sirikal kende manyalo treat ji to mag private to nariembo jopuonj. Mano na kelo wich kuot ne jopuonj mano omiyo nyaka iwa wang' ma wang' ng'any kendo na jopuonj owuok. Agoni jopuonj duto ma Kenya ma members ma KUPPET erokamano nikech nyocha wawacho ni ok wabi neno mudho kaso walaye ei ot. Nuwuok oko te. Jagoro kapok adhi jakoma jagoro mar jonyuol ma be kandi iwacho ni ng'anyo ni uchungu kuom kinde. To kendo kinde maromo nade? Tibo neno ka jopuonj ma Kenya ma members ma KUPPET biro kaw kaka joma serious mo gima timo nikech uluongo ng'anyo to chungo kapok gigo temo dwaro sirikal ochopo. Nitiere gima wachiwo maniluongo ni the bare minimum. Grievances wanagi nochiko to nwaduogo wasynchronize gi magibedo 6. Mokwongo ne ni CBA nyaka chul mabek backdated ma mano nyaka natimre. Mar ariyo nowacho ni third parties nyaka bed remitted ma mano nosetimore. Na wawacho ni medical cover nyaka bed restored to 22 billion ma mano nosetimore. Kas mar ang'wen nowacho ni JSS teachers nyaka bed confirmed. Kuom mutni gi kokno mana watimo ni nomiyo sirikal oyie ni gidhi golo 18.5 billion supplementary budget kendo giyie ni January gibiro confirm jo JSS.
Lweny mane wagoyo madwaro ni mondo ing'e maduong' en ni wan kaka jo-Kuppet ok wadwar gimiluongo ni casualization mar puonjo. Ni keto japuonj chalo kaka jalwedo kata jakojolo. Mano e gima ne ok wadwar nikech jopuonj gi nodhi e gimiluongo ni teaching practice sama ne gitimo interns. Ka gisetimo interns kaka teaching practice, koro bang' mano onego bed ni indikogi permanent and pensionable. Kendo do noseyudo ni en ataro mar chik ndiko jopuonj kaka interns. Koro mokwongo wadwaro ni mondo sirikal ong'e malong'o ni jogo onego bed ni koro bedo permanent and pensionable, kendo bang' mano ok wabi dwaro ni ng'ato chak ndik kaka intern. Okay. Erokamano ahinya. Moses, tarik 26 mokalo nyocha oyaw ayanga skunde pacho kaendi to riwruok mar Kuppet nolando ng'anyo margi kendo osebedo ka norocho chenro mag somo e skunde mag sekondar manitiere e pacho kaendi. Sani endi neno ka Kuppet ogolo chik mondo mi jopuonj mage odog e skul. Un kaka jonyuol kaka achiel kuom jomotelo ne jonyuol e kaunti ma Homa Bay kandi, ere kaka ma osenene pek kaluwore gi wach ng'anyo mano bedo ni to sani pod neno ka mutni pod omako riwruok mar Kuppet na ka nitie jopuonj ma pod ok mor gi okang' mane Akelo Misori okawo mar chungo ng'anyo kendo golo chik mondo jopuonj ma Kuppet odhi nyime kod chenro mag tich. Jopuonj odhi skul ka thothgi ni kod jur. Ere kaka ineno kama nyalo hinyo chenro mag somo kaka achiel kuom jomotelo jonyuol e kaunti ka? Erokamano, gima osetimore ng'anyo mar jopuonj ohinyo ahinya kaka wan jonyuol. Nikech nyithindo ne osetere skul, pesa mane wan godo mane wan kaka jonyuol notero nyithindo skul, mane waparo seche ma gin e skul no, nyithindo nyalo chiemo e skul kanyo maber, maonge problem moro amora. To koro chopo ka nyithindo ochopo e skul, to giyudo ka jopuonj onge, kendo iyudo ka jo-Kuppet nyiso ni duom nyithindo mondo utim ang'o, uduog pacho. To seche ma koro wadwaro nyithindo duogo pacho, nyithindo gibiro chamo ang'o? Koso wabedo wadwa nindo kech kodgi. To mak mana ng'anyo mari to ne ber kendo ne gitime sa maber, to mak mana makosa mane oyudo bet ahinya kendo ma jonyuol winje mapek ka yudo jopuonj leaders mag jo-Kuppet idhi golo nyithindo ang'o, iyudo ni nyithindo dog e skul, jopuonj mane skul bende motim mano kodgi bende timo ang'o, idwa nogo. Aparo ni ng'anyo onego bed ng'anyo mamuol ahinya ma kata wabe jonyuol bedo wabak ng'anyo margi no kaga timo maber. All in all, waneno matek ahinya nikech iyudo ka nyithindo moko ma Mombasa, moko wa Nairobi, kata bende ne gin ogis jonyuol buongi, to kata ka osibigi onge kamano, to gimobedo malit ahinya kaka jano pesa mane gibedo jumbe ariyo magichamo bibi duognwa. All in all, nochopo Friday ochako godhiambo doguro skul. Koro waneno matek ahinya nikech piny tek wan kod jonyuol ka, to bende jopuonj wauko gi lwedo. But to gima koro mama koro miya kaka jatend jonyuol ma Homa Bay County ni ng'anyo bende fruit maber ok ber. Koro ma ok ang'eyo. Koro ma aneno Kuppet omako. To kone Kuppet ok nikech umoja ndio nguvu, utengamano ndio udhaifu. Koro all in all, jonyuol ni matek. Jumbe odong' ariyo, nyithindo chako penjo 3 weeks. Then these students are going to start their exams. Koro what did they cover jumbe adek nade? Jagoro iwinjo ka jagoro mar Kuppet County kane wacho ni ng'anyo mar Kuppet ochunge mana kuom kinde matin, ma kopo ni gigo magidwaro kuom TSC kokalo kuom sirikal ok otimnegi to gibiro dok ne ng'anyo. To wang'e ni mae nie tam matin mogik e kalenda mar somo e pacho kae, kendo mae thuolo ma jopuonjre ikore mar timo penj madongo mag giko higa. Iparo ni koponi ang'o monego bed ni sirikal timo kaachiel kod riwruok mar Kuppet mondo mi tiek wach mar ng'anyo ne chutho, mondo mi chenro mag somo kik bed kod ng'ikruok kaka ne waneno kotimore e skunde ma yudo ka jopuonjre osebiro e skul iduoko gi dala, kendo thuolo machuok Kuppet chungo ng'anyo kendo idwaro mondo jopuonjre odog e skul mondo dhi nyime kod chenro mag somo. Erokamano. An kaka jagoro mar jonyuol ma Homa Bay County akwayo ni sirikal obede mesa kod jo-Kuppet kata gi jo-NAT bende mondo they should always speak one language. Mondo jopuonj bende kik hinyre, kik jopuonj hinyre to be sincere. Kech iyudo ni japuonj opuonjo kata ng'ama ofuwo mabed ng'ama ber, to ng'ama ofuwo gino kopuonjoni chamo pesa mohinge. Mano en makosa kendo mane lit ma jopuonj ni godo. Koro akwayo jo-Kuppet gi jo-TSC and the national government, they should have what is called dialogue.
Ndio sio na modo engineer Joseph Obiro Obiro. Oya dialogue ema tiyo kumara mo. You government yakabedi yo kuonye kanyaka chia, but they should speak one language because the madung ahenya mominyo yo puonji kan ni school ge nyithindo. Anya nyithindo onge, jopuonjo onge. Yo koko temne gi maber. Ma jogo moko bedo dialogue achiel. Tane ni kar koro. Amuya kana wuon abro dika na malo kono manane ana kana mnanasi machara awuye kodi bele gi jopuonji time gi jopuonji maber mondo jopuonji kiti ne nyingi jopuonji wa Kenya kana ne because da ngi ne kana because assume that gumanja timbre ne ya japuonj ongade lor mar okotere bank ongade sako okotere bank ini paro ne ya ka be japuonj ne kana begin to kana go to school nyathini go to school seche go dialogue is the most important thing and the implementation of what has been discussed in the table. Yes. Ero kamana nya jagoro gi joka jakom jagoro mar jopuonje jonyole county kaini wacho ni onego beni serikal ko kale gol monde ko jopuonji je pacho kan TSC ka tel kod kuku mar Kupet bedo piny mar tieko chandruoge te ma osekelo ne gimanyalo thiro ng'anyo mabiro mbele kan kech wacho ni ng'anyo mar kudu chungo enang'o matek ahinya manyalo mono ubede twak kod sirikal mondo tiek wach mar ng'anyo ne ma kik wach ni chungo ng'anyo kuom kinde moko poni dwaro te oseketo ne sirikal ko chopi to dok ne ng'anyo pinjo ka jonyuol wacho ni gisebedo ka gihinyore ahinya kinde ma jopuonj ng'anyo be nitie dwaro mondo bi ubede mesa mondo wach weche gi utigi chuth ma ok ni ubedo twak matin diluongo ng'anyo sama tibu chunge to keto chenro mag somo be nitie dwaro mondo mi tieke dichiel mondo mi chenro mag somo kik bed kod ng'ikruok e pacho ka. Mokwongo wadwaro ni ka duol mar ndiko jopuonj obiro ni negotiate kodwa to gibi kodwa in good faith. Gik ma wadwaro gi duto gin gik ma wadwaro go ber ne jopuonj. Mokwongo nitie achiel kuom gimoro ma hinyo japuonj kabisa. Ibiro yudo kanyo chuneno kata Citizen TV ka jopuonj moko chiwore mohulo ni gin gisetieko higni 17 moko setieko higni 20 e job group achiel. Gima hinyowa kabisa mabro miyo pod wabro gore mwalokre buru en gimiluongo ni CPG, Career Progression Guideline. Ka employer nosewacho ni dhi keto Career Progression Guideline to gitimo gik moko ga batch giduogo giketo job groups go bedo gi ranks mang'eny makoro iyudo ni nitie D1, D2, D3, D4, D5. Koro seche ma giketo kama to gidwaro ni rank ka rank onego bed nitie higni adek. Tingeni mano katimore kamano to miyo japuonj bedo stagnated for long. Koro mokwongo stagnation ne manyaka wa fight mondo rum. To mano nyalo timore kwa yie ni wa review the Career Progression Guideline kata ka ok mano to wa come up with another method mitimo go promotion. Ano ka bi wacho ni wadog e schemes of service machon. Schemes of service go bena miyo ji bedo stagnated emo miyo na ji odhi e Career Progression Guideline to na waparo ni Career Progression Guideline dhi keto mondo ji move mapiyo to gichako gidhi giketo hurdles. Koro yo mar timo gige ga batch gino miyo wachwanyore. Koro wadwani wabed kod gi piny to watim gimilo ni public participation. Kas kae to ji agree to wabedo gi a career path moro ma is faster manyalo move. Nyocha wa propose niya job group C5 mondo gol. Wachako wa propose ni job group D2 mondo gol. Nikech C5 kae ma ji mang'eny dhi to stagnate mang'eny kapok gidhi D1. Kae to moko ka in e D2 giketo ji bodha ahinya kapok odhi D3 mondo gibed principals. Jagoro dwaro tete mikwanogi ere kaka udwa chopo gi mondo gichop kare nikech sani waneno ka nitie okak moro nitiere tend riwruok mar Kupet nitie joma sani koro wuok tung mosuga kelo ne chungo ng'anyo ka jopuonj to noikore gisekwano gigo ma udwani mondo sirikal otim to wang'e ni kuwuotho ka un kanyachiel tunyalo dwaro to sani waneno ka nitie okak Kupet ere kaka udwa loso gige eki mane ni jopuonj owuotho kanyachiel mar pogruok ma sani kodwa bedo kaluwore kod ng'anyo mano chunge ni kik bede Kupet. Mokwongo adwani mondo awacho ni Kupet pok opogore. Kupet pod en achiel motelne ga kelo Misori motelne gi chairman miluongo ni Omboko Midemba. Kupet mama be pod otelne gi yogo. Koro gima duong' mwadafemo wacho mondo ung'e ni Kupet is a big democracy. Mana kaka nyawadwa ma Kisumu wacho. Kadiponi ot osebedo gi ji mang'eny to nyaka ibi yud ka weche ma ji wacho bedo mang'eny
to weche go sami wacho gi does not mean ni koro ji nyalo pogore in terms of opinions kaka koro sani National Governing Council mar KUPPET need to meet on Sunday to nwawinjore malong'o niya kadipo ni National Executive Board dhi romo gi employer ka gise agree on gigo ma gise agree ni dhi bedo implemented kaka koro sani giwacho ni gidhi chako review career progression guideline immediately gichako giwacho ni gibiro chako chiwo allowance ne jok ma act kaka wadwaro niya CBA ma 2017-2021 na wacho ni HODs onego beni mi allowance. Okay. Acting deputy principals gi acting principals onego beni mi allowance kendo gima ber mwadwaro en niya ni kadipo ni act 6 months kise act ibedo confirm now substantive. Koro gini e gima neno wadwaro notimre to ing'eni gi jogi keto mangato act for a very long time kaka principal then ichaki gole tikelo ng'ama chielo mano gima kelo chuny lit ne ng'ama nosebedo kanyo. Koro gima wadwaro ni wabed piny ka gibiro irwa to giwuo kodwa with open minds wan waikore ne bedo kodgi nikech ng'eni ya role mar union mokwongo en engaging stakeholders. Kadipo ni okwadwa meet gi duol no koro bedo ni neb nyocho meet gi duol no ok en kosa kendo adwani mondo awach mano nikech ang'eyo ni nitiere jopuonj moko ma ndiko na message niya ni kidhi e studio to kik ibed a sycophant. I'm not a sycophant but gima temo wacho en niya kiny industrial court dhi bedo to industrial court no ema nyalo arbitrate mondo wawach grievances kachiel kachiel kaeto wakrige to gik ma ji oseagriego iketo timeline seche ma gibiro bedo implemented kaka koro gisewacho ni January gi employ gi confirm joka 46,000 ka gichako giwacho ni career progression gitimo gichako chulo allowance mar acting goendo koro ka giwacho mago to waagrie to bedo signed e industrial court to ichiwo ne parties gite ichiwo ne KUPPET ichiwo ne employer ichak ichiwo nang'owa ne industrial court bedo go as a copy mondo bed gibed committed to pay. Okay. Erokamano ahinya. Moses Nyambere kaka jagoro mar jonyuol ma Bekandi winjo ka KUPPET pod wacho ni kata doko ni ng'anyo margi ochungi to chungi kuom kinde to yogo chien kacha ne kane ng'anyo nitie jonyuol obedo kod chandruok mopogore golo nyithindo e skul kata kod duogi kendo to ma ok thuolo ma ng'anyo mag jopuonj bedo en gima osebedo kadhi nyime to wacho ni kaka un jonyuol de gombo mondo mi twak obedie kind sirikal kaachiel kod duol makelo ne jopuonj ok ang'e ni ere kaka nono tugni obed keche waneno ka TSC nyocho do chien ka nyocha gidhi e court ka gidwa ni mondo ng'anyo mar KUPPET chungi to KUPPET be no orietho gi nok nyal chungo ng'anyo nyaka chieng' moro chopo dwachgi to ma ndosi gelo pek ahinya ne jogo eko matero nyithindo e skul ma gin jonyuol ma bende telo negi odiochieng' ma kawuono gin ang'o gini ma kada gin kitwak mage mondo bende sirikal keto kod KUPPET mar neno ni e kinde mabiro kaendi ng'anyo moro amora manyalo rocho chenro mag somo e skunde ma pacho kaendi ok obedo kare mondo jopuonj kaachiel kod jonyuol obed gi lwasi makare kinde ma chenro mag somo dhi nyime pacho ka. Erokamano aparo ni weche machando jo KUPPET kod jotie to kod jo NAT gin weche adek. One, achiel, implementation of the CBA. Very, very important. Akwayo ni jo KUPPET oyiyo di obed piny, the executive odhi obed piny gi jo national government kod the TSC mondo implementation otim once and for all. Mar ariyo, the leaders the representatives mag KUPPET umetiyo matek ni jogiu. Teachers tiyo matek okoka. Kendo tiyo ka teachers so chiko jopuonj e school. Kendo gin e class. To iyudo ni ka gichiwo grievances mag it is not being implemented. Yogo kaka representative mar jo KUPPET tiyo matek ni jopuonj. Iwinjo kaka an awuon an Dr. Moses Nyambere iyudo ka jonyuol chuo negi matek un bende temu matek mondo bende table mondo discuss this thing once and for all. Okay. But agi kwaya achiel kende kaber to ng'anyo ni obedo ga December iwinjo uketa time wanene ng'anyo ukete December kik obedi school holiday koro yemba to kogi January
Yeah, you understand. Because there are so many ways. There's a exams is not very marked, but all in all, the most important thing is mutual understanding. We should also have a mutual understanding between the TSC to Korangoa or the national government. Moses binya lubedo ko kaka jonyuol bun ken on ko luwo ne kin tijo puonj modo ke skul ka gin kor jor dwach gi te mana gi dwaro mondo be sirikal tim ne ok tim negi to nganyo chungi nitimo dhi skul ka podo gin gi te ko ma gi ko puonjo ne ke gibedo disappointed bina no kama nyalo chandu kaka jonyuol ni samoro puonjo ok nyal bedo makare skunde Chotho jo puonj to lo ki skul kangur na bachiel kaka ne gi dwaro ko timore negi kendo gi ngur kabisa kura kwayo ni kapok ochopo November because you have talked about 2 months or 3 months so that you might have another nganyo, whichever language you can call it. So back home you pujo more. You don't have to classes ke gimana nyalo timo kuro onge. Kuro gima kan kaka representatives man jokupe. You do thuolo uopi because you are there represented the schools. Have a meeting with your people. Nizegi wanti want the team. Monuko you pujo bele gichun mamo. To chuto you pujo ni gichun mamo. Makoponi the principals of schools mamoko can heads of the institution or kote buyo ko jo puonji. The pressure do na jo puonji. Ke yiro ka jo puonji wala bi moko ni loan madi makana kaka gichun bene onge. Iwi don't expect ko mingi gimoro. But all in all, just have a meeting with your representatives. Okay. Even before that, call a meeting in town here. You can have that meeting. Okay. Yes. Mama should be implemented or should be done immediately. Elo jonyuol ma be kanda ngo nyalo ngiso jonyuol metelo na gi skunde moporo poro ma samoro nyalo bedo ko luoro ne nyithind gi samoro ok nyalo yudo somo mowinjore kalore kod pek manitie wach mar ng'anyo mar kupete pacho kandi. Surely madam yo jonyuol 100% jopuonjo sedoke school jopuonjo gi jokon gi oruma kod nyithindo magi puonjo somo se de maber sani mo problem mora koro the only thing jonyuol chulo fees kaka no chulo fees cha mondo jopuonj bende matindo tin mano timo kaka maybe academic support of other schools they have their own private arrangements of this academic support mondo jopuonj bende brangi moro but Jokupet, Yogo, the Secretary General, please make sure that in this school, look the representative in his school, and Kaka Jatejo, your Mahoma Bay County, I said to Moka, we call your get him a bed, or tell it in the school. Couldn't make sure that you put go better or when we choose my own. I'm about to tell you, we'll cover farmer, I'll be for a maduo. But you put you about to tell me we'll call you most, but tomorrow, Morgada Melity that can be good teaching. Erokamana inya jagora chaka dugo yiri kandi oneno ka nitie jopuonj modoke skul ka skunde ka pod chunji ok oyawre to kati tamori nitie kupeto ok ni kod gwenyruok e paro to nitie nikech waseneno ka nitiere joma ni lemo ma nitie ne counties mopogore mosewuok oko ka wacho ni gima ne misiro timo ok moro gi kendo kata mbele kuluongo ng'anyo to samoro ok nyal biro dhi nyime ang'o modwa timo maneno ni pogruok matin manitie ni jopuonjo weyo mondo wuoyo dwol achiel mondo chenro mag puonjo odhi kare skunde samoluwo weche kod sirikal. Mokwongo adwa wacho ni nitiere katiba mar Kupet gi kakedowe. Article 22 wacho role mar National Governing Council. National Governing Council advises the Secretary General. Kanyocha wantie Nairobi nawa mandate the NEB mondo o meet gi Labor Ministry o meet gi President gi meet nyaka gang'oa gi TAC. Okay. Ok naginya tamore meet gi TAC mondo gi agree on facts. Language moro mo wacho ni jopuonjo age lwetgi nono to en miriambo. Nikech sama wuoyo ni union emo age lwetgi nono nikech sani endi gino gidhi yudo mshahara. Okay. Wan ok wadhi yudo mshahara nikech pesa wa ok oketnwa. Mago iluongo ni bad labor practices ma employer tiyogo. Okay. Nikech sama koro wang'anyo ma en gima okete katiba to gin instead gikawo pesa to gituonowa mondo kik wabed gi teko mar dhi mbele gi ng'anyo. Koro gima dwa wacho en niya jopuonj no ng'anyo wani nomiyo giyudo pesa mar CBA tocha modonje slaves gi. Okay. Ng'anyo wani nomiyo third party deductions koro bedo remitted.
ng'anyo wani omiyo the medical services mimiyo gi obedo restored. Koro ok gia gi lwetgi nono. Sani the TSC ose admit gimana gi sign gi the NEB. NEB ok en akelo Missouri. Akelo Missouri ok en Kuppet. Koro akelo Missouri ok call off strike kende. Ok call off ka in a collective responsibility. Nitie gimiluongo ni collective responsibility mar National Governing Council. Kaka for instance, Yogo is the spokesman ma Homa Bay. Akelo is the spokesman mar Kenya mzima. Koro kadipo nono ni the NEB ochiko kanose bedo kanyo to gibedo ga collective responsibility nikech 9 National Executive Board members were present seche mane gi discuss gang'o. CPG wadwaro no bed reviewed makata meeting makiny madhi bedo industrial court idhi wach mago. Kora temo nyiso jopuonj ni kata obedo ni wayudo matin gima ng'eyo machwanyo jopuonj ahinya ni jo JSS nadwaro ni gibed confirm sani. Moko kuom gi osetieko 2 years ka gin kanyo monego bed ni gibed nikech nonyisgi ni gidhi tiyo higa achiel kende to gibedo confirm ok obedo confirm. Sirikal obed serious. Then sani endi ka higni 2 oseromo gichako giwacho ni gitero gi nyaka January. Koro ing'e ni sirikal ema oketo gima iluongo ni ping pong. Gigono mpira mar ABCD pile pile. Jagoro thuolo mabor dakika achiel wach mane mogik ma en gone jopuonj ma Kuppet masani koro neni ma chuny jojo kalore kod ng'anyo mano chungi to gino neno ng'anyo neno godhi nyime. Adwa ni mondo ang'is members ma Kuppet duto ni wan pod waikore mar tiyo negi kendo wabiro chiwore negi mondo wati negi kendo gik manyocha oket kaka grievances ochiko gi te. Kiny chakre saa 5 wang'e kiny nitiere meeting madhi timore between employer, ministry mar labor gi the union e industrial court. Industrial court kanye midhi time arbitration kendo wabiro dwaro ni mondo wa analyze gi kachiel bas mwase winjore to wa sign. Koro seche ma wadwa winjore ni CPG bedo reviewed we shall have gained for them. Seche mwa agree ni allowance idhi chak mi HODs, allowance idhi chak mi acting deputies and principals, we shall have gained for them. We are giving an opportunity mar dialogue nikech dialogue no endo ema nyalo miyo wagain ne jogi. So sirikal wangiso no bed serious. Nikech ka ogin serious to jopuonj bende neno ni ok watinegi. Koro wan bende wadwaro ni mondo wa save tichwa nikech warito tichwa ka sirikal rito tichgi. Nancy Macharia rito tichgi to Nancy Macharia ka ok nya tiyonwa to shape up nikech ang'eni by dwe mar 6 obro dhi. Erokamano. Sama oserumo less than 1 minute wach mane mayin gone jonyuol kaluwo kod weche twak mon kawuono. Erokamano Ali Abich. Akwa ni jonyuol wawewe nyithindo bede skul kama gintiere sani gi sechegi weche osedok maber jopuonj osedhi settle jopuonj dhi puonjogi exams magidhi timo umbele ka undwala kanyo lemne uru nyithindo Nyasaye otergi tim penj maber. Erokamano mane thuolo ma koro wagikore twak ma wan go kane wang'iyo sebedo riwruok mar Kuppet kaluwore kod ng'anyo mag jopuonj mane ochunge pacho kaendi elo wenda kama oting'o jagoro mar Kuppet e kaunti ma Homa Bay kaendi Stephen Yogo kaachiel kod jagoro riwruok jonyuol e kaunti ma Homa Bay kaendi Moses Nyambere kaachiel kod nyawadwa James Latano mano miyo oneno ka chenro ni odhi makare nyaka ne wachak twak abro wege kanyo kendo dok achiel nyaka ir nyawadwa Trevor mondo okaw twak kanyo ne Trevor kinyalo winja to wawegi kanyo endo achiel kachiel kuok e kaunti ma Homa Bay kaendi. Erokamano ahinya Ali Abich, mana Ali Abich kawuoyo kodwa koa e dala mar Homa Bay tayo nyasi no maler kabisa. Wawinjo kaka pachgi nitiere kaka giwacho ni Kuppet ok obarore en mana ni nitiere tungni mo matin en pogruok e paro mabe wawacho ga pile ni pogruok e paro ok en wasigu mane kama wawe mbaka ni wabro neno kaka weche bro dhi mbele kaendi. Waduoko erokamano e wendwa tema nogonwa mbaka kawuono e buch jopiny mane kaka wabro timo buch jopiny jomoko go mbaka kuonde mopogore opogore mondo wawinj duond ji mang'eny kaka nyalore. Waduoko erokamano ahinya mondo kaka ukete Ramogi TV kaendi wantiere ka gi Belinda Adhiambo nyargi Makala kaka jaloko marwa mae kama walore chenro mar oimore gi buch jopiny. An kaka pile nyinga Trevor Ombija janding'o panga janyakach Deneno Ombija tae anyakwar guok ocha pesa. Uninde maber jokama.